Nyakoromo gi jwang' waseduogo, wantiere kar ka, twak otedore, twak liet, twak ochomo kanye, mano kama wantiere sani ka, mano e penjo ma wapenji nyaka kama intiere kar ka. Pod antiere ka kod Salma Ochieng', okil Kamaloka kaachiel koda ka Daktari Agnes Salome Awuor, wan godo e studio odiochieng' ma kawuono. Pod watedore e yo makare, waduogo kae kod Ali Abich, mondo mi koro ukonwa ane ni jopiny to wacho nade. Sani to wan mana gi jolony e studio ka, wacho ni kata kwa bedo ni wago mbaka e studio ka to jopiny bende nigi paro monego bed ni gichwalo. E chenro mar mbaka oromo, wamiyogi thuolo. Ali Abich oyawre, Homa Bay uchiewo yo machalo nade? Twak man go kawuono, twak ero koro ochomo Bomas odiochieng' ma kiny. Gin gik mage ma jopiny nitiere godo ma ponore gier mondo kweth ariyogi odonj e kacha mondo mi otwagi? Ali. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji makare kendo wachiewo makare e kaunti ma Homa Bay kaendi. Kaka pile chenro mar mbaka oromo en wang'iyo ni to pach jopiny wacho ang'o kalo kod twak mwadhi go nyime Ramogi TV okinyi ma kawuono. Ka wang'iyo ahinya to twak ma chakore ayanga odiochieng' ma kiny e kind sirikal kaachiel kod kweth makwedo mar Azimio la Umoja, kendo en twak ma biro chakore ayanga odiochieng' ma kiny e Bomas of Kenya. Kendo wan ka kod jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi mondo okaw pachgi to gin geno mane ma gin go kaluwore kod twak ma koro kiny chakore ayanga odiochieng' ma kiny e Bomas of Kenya kind Kenya Kwanza kaachiel kod riwruok mar Azimio la Umoja kaachiel kod bende ne gin gigo eko mage ma gin kaka jopiny de gigombi mondo mi twak ma kamano kiny onywande mondo mi midhiero kata ng'ur moko ma ahinya to riwruok mar Azimio la Umoja osebedo ka golo mondo ong'i e yo makare mondo mi kwe oduog e Kenya pacho kaendi. An ka kod jopiny mondo okaw pachgi ni to gin ang'o ma digigombi mondo twak ma kiny chakore ni omul kata geno ma gin go kaluwore kod twak ma kiny chakore ayanga Bomas of Kenya kind sirikal kaachiel kod kweth mar Kenya Azimio la Umoja. Machiegni twak kiny chakore ayanga ka kweth mar Azimio la Umoja otele kod Kalonzo Musyoka, kweth mar sirikal otele kod jatend kweth mathoth e od bura mamalo, kendo giseluongo bura machakore ayanga twak odiochieng' ma kiny Bomas of Kenya. Kaka ja Kenya kendo jadak e kaunti ma Homa Bay kaendi, en ang'o migeno kaluwore kod twak ma kiny chakore kind sirikal kod kweth makwedo sirikal? An gi nyinga an Polycarp Otieno, ajadak e boma mar Homa Bay. Mokwongo dawach ni twak ma kiny chakore and kang'iye mos kaluwore kaka team mar Azimio en team mar Kenya Kwanza. King'iye mos, team mar Azimio gin joma okoma kabisa. Ineno Kalonzo Musyoka is a statesman. And for that reason nyisi ni jogo are very much serious. And the way ma government owuon kaka gi behave nyisi ni they are not serious, because if they intend to bedo gi twak manyalo kelo umoja kendo address issues mar affect jowa, to ineno ka giwuotho e rallies to giwuoyo gibola bola wach mano gima nyalo chwanyo, and mano nyalo nyiso ni ok giikore ne twagni. And kang'iye mos, jo Kenya Kwanza ne mana game moro ma gitugo, but ok giikore ne twagni mondo giket umoja e Kenya marwa ni. E odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny sani en e limbe mare masawa mar piny Kenya nowacho ni gin kaka sirikal ok digo mondo mosruok moro amora obed e kinde kod kweth makwedo, kendo wacho ni mano ok e gik monego bed ni itwake sama koro twak chakore odiochieng' ma kiny. Ne waneno ka nyaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende wacho ni ok ginyal yie mondo mosruok obedie e kind ogai mar Azimio kaachiel kod jatend piny. In kaka ja Homa Bay kaendi, be ineno ka wach mar mosruok ma kweth mar Azimio osebedo ka wacho ni ok gidwar, sirikal be wacho ni ok giikore mar mosore kod kweth makwedo, bende nitie dwaro mondo ma otimre sama koro twak dhi nyime odiochieng' ma kiny? Actually kineno kata Prime Minister Raila Amolo Odinga osewacho ni gin bende ok gidwar mosruok, but Kenya Kwanza government gineno ni gi hide and seek game, and king'iyo giringo from reality. Iyudo ka instead of addressing issue ma affect jopiny, tineno ka gibamni mara twak, mara handshake, mara sijui something like that, but they nego gichung' mondo gi address ni jopiny wacho ang'o to ywak mane ma jopiny nigo, rather than rendruok gi handshake ki ang'ogo. Jopiny nigi shida kendo gigi nyaka bed addressed, and wan kaka jo Kenya wadwaro Kenya mokwe, Kenya ma dhano oriwore. Ka ji jotendwa nyalo bedo piny to twage weche machandowa, to wanyalo bedo gi kwe kabisa rather than keto weche mang'eny. Erokamano ahinya. Bende an ka kod achiel kuom jadak Homa Bay ka ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni twak chakore ayanga odiochieng' ma kiny Bomas of Kenya. Ang'o migombo mondo twak ma kamano omul sama koro twak dhi chakore odiochieng' ma kiny machiegni? An ka nyinga iluonga Thomas Mwea Auko, ajak aja Homa Bay County ka an achiel kuom Kilina. An akwa ni twak ma kiny man e pinywa mar Kenya ka obed twak ma winjruok dhi bede, ok kik obed twak ma dhi kelo kendo ni ji dok e on strike, ji dhi e ng'anyo. Akwa ker marwa mondo ong'e ni piny ni en mar jopiny, jo Kenya, ok en pinye mondo oket ni koro odwa keto ni otwaro. Owe the same to vice mare. Gikawo piny ni gimi jopiny yot ma gik moko ma ji dok on strike ne ndara ng'anyo ng'anyo ni dhi miyo kata Kenya onge kamoro ma Kenya dhiye malo. Kenya dok mana piny. Akwa kabisa kendo awacho ni mondo baba en ng'ama duong', Raila Amolo Odinga, to kendo ker ong'e maler ni baba en ng'ama bende nyicho omako nyaka lwete kane e sirikal machon. Owinjo kaw baba oket obed go piny giwuo kaka joma dongo mondo gikel kwe e Kenya ka. An akwayo malong'o kaka sani kata kaka wan jok matiyo e counties, pesa gini be pod ok nyal donjonwa, to wakwa ker ni kwe ema dhi kelo ber mar Kenya. Kik wanyis picha moro marach ne world to Kenya ne en kama ne en ga gi peace mane koko ne onge pinywa ka. Erokamano. Kapok aweyo adhi ng'ama chielo, waneno ka achiel kuom gigo mane Azimio omiyo Azimio luongo ng'anyo e pacho kaendi en nengo mar ngima ma sani koro idho malo e Kenya kaendi. Bende ineno ka wach mar nengo mar ngima onego bed ni mulo e twak ma chakore odiochieng' ma kiny? Wach mar ngima, wan jopiny, wan ema waneno matek. Ngima nyaka losnwa mondo pinyni odog ane mondo Kenya ong'i kaka inyalo kony rais marwa. Uchumi ni malo, gimoro amora ni malo, yie mondo ikony piny Kenya ka. Erokamano. An ka kod nyadendi moro kabiro chago nyingi ting'iswa ni bende iseluwo gigo eko ma idhi pedhi e mesa odiochieng' ma kiny sama twak dhi chakore kind sirikal kod kweth makwedo, to gin ang'o gini madigomb ni omul e twak ma chakore ayanga odiochieng' ma kiny? Erokamano, an iluonga ni Yvonne. Twak ma kiny timore, agombo ni mondo gibed piny giwache weche kaka ginyalo konyo raia, nikech piny tek kodwa, mogo wanyiewo siling 200, piny tek kodwa, ng'anyo bende ne wakwayo ni mondo ka Nyasaye oyie to mondo gibede gi chi giwuoye maber mondo kik ng'anyo duogi, nikech ng'anyo miyo wawito nyithindo matindo, nyithindo manie skul. Koro wadhi waiko nyithindo mapod nitiere gi mapod wan go gi geno mbele. Koro wakwayo sirikal ni mondo koyie to dog adoga chien, owe weche mibayo, odog chien kabisa mondo owuo maber, giket twak maber mondo Kenya obed kare. Nikech kwe maber, Kenya ne en piny mar kwe, to koro chandruok madwa bedo mar Kenya ni ok morwa kaka wan jopiny. Kaka in achiel kuom jo go ombulu ma be kana winjo kiwacho ni wach mar ng'anyo ma samoro ne waneno ka ogai mar Azimio nokoni po ni twak otore kinde gi sirikal to dwe manyien tarik 1 gibiro chako luongo ng'anyo mondo jopiny odog e ndara nikech twak ok odhi makare. Ang'o ma digombi kaka in achiel kuom jodak ma Homa Bay kandi mondo otim kata twak omul manyalo miyo winjruok ok kos bedo kind Azimio kaachiel kod sirikal? An agombo ni, lakini an agombo mondo jo jo jodong jo kanise mondo lem mondo twagno odhi makare, nikech kata koduoko ng'anyo pod onge ohala mwabiro yudo. Koro an agombo mana ni mondo jotendwa madongo go mondo oket aketa winjruok makare. Cleophas, wan ka kod jopiny mathoth mokalo kapok adok e studio achiel kachiel wakawo pach ji ariyo kende mondo wawinj ni to giparo ang'o kaluwore kod twak machakore ayanga odiochieng' ma kiny e kind Kenya Kwanza kaachiel kod riwruog siasa mar Azimio la Umoja. Mana mapiyo piyo kichako gi nyingi ting'iswa ni en ang'o gini madigomb ni omul sama kiny twak chakore kind sirikal kod kweth makwedo. Erokamano Ali, an iluonga ni Horace Okumoyo, aja boda boda Homa Bay town ka. Twak ma kiny wagombo ni mondo obed twak madhi kelo olemo ne jopiny Kenya, nikech jok telo moyier e twagno gin jok ma sober. Gibed gi sobriety, gibed gi sober mind mondo giyud answer madhi konyo jopiny. Meanwhile, ne wagombo ni twagno obed mana mar discussing ngima matek ma affect ngima jopiny Kenya. Weche mamoko can be debated kata e assembly mag ma Kenya mar piny Kenya ka. But ngima matek mar piny Kenya ka ema onego twagno mula matek e moloyo kabisa. Ngima mafuta ni malo sani. And the moment ma ngima mafuta ni malo, closely everything will short. E wagombo ni twagno obedie twak ma gima gilos kanyo en ngima jo Kenya. Raila ok dwar handshake, Raila ok dwar government, Raila dwaro ngima piny matek odog piny ne jopiny mar Kenya ka. Erokamano Ali. Erokamano. An ka kod ng'ato achiel mogik, chak ade gi nyingi ting'iswa ni pachi en ang'o kaka japiny ma Homa Bay kaendi e sama twak chakore kind sirikal kod kweth makwedo odiochieng' ma kiny. Okay, an iluongo ni Geoffrey Okoth, aja Ndhiwa to ajadak ma Homa Bay County ka. To twak mar Kenya Kwanza gi Azimio, kopo ni jogo nya bedo piny mondo gilos maber, dipo ka ngima nodoknwa chien, nikech wan kaka hustlers wahinyore. Nikech sani kopo ni kata in gi 500, pesa siling 5 onge kata gima nyalo nyiewo ma konyi go ot. Nikech ngima tek kodwa saidi. Wan kaka wajo hustler, wakwa ni Raila Odinga to gi ker mar piny Kenya William Samoei Ruto obed piny Raila mondo giwuo giwinjre. Wakwa kwa winjruok kodgi mondo at least wanyalo ngima nyalo dok chien matin. Erokamano ahinya. Cleophas Oluoch, mano achiel kachiel iwinjo ka paro ma jodak e kaunti ma Homa Bay ka ni godo ka gin kod geno mapek ahinya ni twak ma kiny chakore ayanga e Bomas of Kenya kind sirikal kaachiel kod kweth mar Azimio la Umoja gin kod geno ni twak machakore no endo biro nyuolo olemo kendo piny Kenya biro dok e wang'e ma ok gichak gigombi mondo tungni kata ng'anyo moko ma osebedo koneno chien ka obedi to dwaro margi en ni joma kiny dhi e twak ma kamano odhi kod chuny jo Kenya odhi ka gin kod jo Kenya chunygi kendo gineno ni twak obedo makare manyalo tieko midhiero moko ma oganda jo Kenya osebedo ka neno nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto kaw telo bang' yiero manobagi higa mokalo e pacho kaendi Cleophas. Agoni erokamano ahinya, agoni erokamano ahinya Ali Abich ka iwuok e kaunti ma Homa Bay. Bago twak e yo makare kendo jopiny ogolo pachgi. Kiny koro wawene jogo mane twak mondo mi ogole pachgi kaachiel koda ka giikane mise motegno e wechego ma twak madhi bedo kar kacha. Erokamano ahinya Ali Abich. Sani